wananchi kaka party. Ingeni seche moko giwacho ni gionge gini. But ingeni gimoro amora kidwa timo nyaka ikuongi item pi. Koro samoro no pod gitemo mana pi. Kaka gidwa winjo reaction mar jopiny. Jopiny dwa kawo gini nade to ODM as a party. Ma giwuoke ni to dwa kawe nade. Koro seche moko gimwa pod winjo ni samoro wachno nagikia. En mana samoro ne en temo pi. Ni to pigni otut maromo nade. Nikech wacho mabende nanno kara mana koganda pinjore mbui mago mag oganda en ni dibed ni en fallback plan mago mag rebels jogi kuma bende osebedo ka ukichore gi chien gidwaro mano mar ODM wangeni Linda Ground tiere Linda Ground gi Linda Wananchi ok dwar wach mar lalruok gi kweth mamoko kanyakla kod dwaro mar tero jatend piny e tam mano mar ariyo to kopogre gi mano bende wangeni ODM tiere kod mbi e pachoka nikech en duond bura ma bende osedak oganda pinyo dibed ni en fallback plan mar jogo iko ma bende dwaro Linda Wananchi kaka duond bura to dibed ni nikech gi ride on that mbi ma bende ODM osebedo gode kintolo malach ine nena de recho bange awinj duondi bende odonde an kipacha en mana gidwa ride on the party mar ODM kaka osobet gi mbi mar party mar ODM ne ma gidwa donje boeka mondo gin be mbi mar gimoro timre nade wuoge e Linda Wananchi gini. But kama wasegike sani an kaka Rich anyalo kwayo jomatindo mora mora madojo ne political party odhi political party moso bed establish kaka ODM ko onyalo achieve goals ge kata objectives ge but mapod chakore gi ibo yudo ka mondi achieve gi tek nikech gimoro ka chakore nyaka obed gi tungni mang'eny kata gin giwuon gidhi yware iye kanyo ma fallback plan gi they will just come back kama ne wantiere e main ODM ni. To nitie gima napenjo kata mna kapok nwadhi kata mna yiro kong'o donde kini ma bende korikore mar duoko kata mna iwacho ni duoko makamano. Gima notimore higa mar 2015 gi duond bura mar ODM kinde ma bende okil Gitobi okil Mugambi Manyara nordhi